Tiyo nade jahera mar penje laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo mar rwaki mondo mwagoe mbaka wapuonjre kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yena mondo mwarwak wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa nyinge en wuod kanye olonye weche mage aito ene modhi miyo wa chuny wach kata twak modiechieng' makawuono machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth, agwero kamano kuom rwake chenro ni. Gi nyinga en Martin Oludhe. An wuod Sakwa Bondo Kakuodi talonye weche mag afya mar lak gi dhok. Koro kawuono e chenro ni to adhi loso afya mar dhok. Afya mar dhok kata ngima makare mar dhok. Ka bende piny mangima hingo odiechieng' dhok kata World Oral Health Day. Nyakwara Mugia Jwanga gima timore ka en piny ngima ng'iyo ni to dhogi irito nade, dhogi chal nade. Nikech seche ma dhogi nitiere kod ngima makare in bende ibro bedo kod ngima makare. To seche mwacho ni dhok chal nade ok en mar joma dongo kende, ok en mar joma mine kende, en chakre nyuol nyathi nyaka chieng' moro ng'ato dag ngima ne duto te. O kamano daktari. Ang'o momiyo ne watiere kod thoro wach ni odiechieng' makawuono kata theme ni? Mana ka kiselero maber no ni afya maber mar dhok miyo wang'e ni afya ni mar dendi te bebedo maber. Giwacho ni dhok chalo dirisha, window mar dhano. Maka dhogi nigi afya maber to wang'e maber ni afya mar dendi te beber. Lakini nitie gik moko ma kwachako nene dhogi to wachako penjre ni to afya ni kaka dendi te be nigi issue. Emomiyo odiechieng' ni muhimu ne wan dakteche kata gi jotuo mondo waparre uru ni ang'o gigigo manowinjre watim mondo afya mar dhok obed ang'o? Obed maber. Koro odiechieng' ma kawuono ni en odiechieng' mwalose e weche mag afya mar lak, wapuonjre, wa demonstrate gik moko mondo wapar ne jopiny ni afya mar dhok e ranyisi afya mar dendi te kaka dhano. Kaka winjo Dr. Martin wacho ni ngima mar dhogi nyiso kaka ngima mar dendi chal nikech ang'o watiyo kod dhokwa e yore mang'eny mopogore opogore odiechieng' kodiechieng'. Dhogi ni emi modho godo pi, dhogi ni emi chiemo godo, dhogi ni emi wuoyo godo gi ji, dhogi ni ema ntiere kod lekeni, entiere kod lewi, entiere kod ring laka, entiere kod nyaka duol nitiere dhoka. Amanyiso ni en fundi mang'eny mopogore opogore. Ang'o momiyo ber ka wabet gi twagni tidwa ni wachak kod kanye ine madaher mondo minyisa kuom wachako godo daktari. Erokamano mana ka kichako no ichake maber. Ineno theme ni happy mouth is happy life. Tena ni kirito afya mar dhogi to ng'ama rito afya mar dhoge wang'e maber ni generally kata afya mar dende otimre nade? Ene morito. Koro wawacho ni dhok e kiyo mar afya mar dendi. Nitie tuoche mako chako bedo dhogi to ang'e ni complications moko be dhi bete ang'o? Dhi bete dendi. To ang'e ni lak muhimu. Kwa duoga basic, wawere kata gi weche tuo. Kwa duogo ang'iyo ni ere tiend lak to ere gima afya maber mar dhogi konyigo. Ng'e ni lak emomiyo inyalo nyiero. Ng'e ni lak emomiyo in gi sura maber ma in go. Ng'e ni lak emomiyo ichiemo gi kainago. Maka koro ichako oluokri ni koro ionge lak. Ineno gik mang'eny koro timre nade? Chako bedo mok kare. Wawach kaka koro joma rafuok. Kirado gi rafuok. Dog ineno ka suche opogore. Kirafuok kata chiemo kinyal chiemo maber. Emomiyo kawuono wabiro ka mondo walose afya mar dhok, kaka wanyalo rito afya mar dhogwa gi lekewa kwa move forward mondo koro obed gi systemic effect ang'o e dendwa te. Nikech ne laktar mar weche gi kaka weche mag dhok achiel koda kalaka. Kwa ng'iyo oral health, wang'iyo ang'o e dhok koso wang'iyo dhok te. To ka wang'iyo dhok te gin funi magi ma wang'iyo dhok odiechieng' makawuono nikech en dhok te mamiyo ng'ato bedo kod ngima maber. Erokamano. Pile asewacho ga ni samwalose ngima afya mar dhok kik wang'i leke kende. Ei dhok ka wan gi lak, wan gi ring lak, wan gi chogo motimre nade? Ma support lak, wan gi lep nie kae, wan gi lips, wan gi skin manie dhogi mwaluongo ni oral mucosa, wan gi tonsils chien kucha kumi muonyogo chiemo kadhi. Mago te constitute gik manie dhok. Kwa hivyo samwalose afya mar dhok kik wa limit ourselves ni waparo mana lak kende. Nyaka wang'i ni lepwa be ni maber, ring lekewa be ni maber, chogo moting'o legewa be ni maber, skin manie dhi dhogwa, lips, mago te oting'o afya mar dhok. Koro samwalose afya mar dhok kik waket pachwa kende e lak. But wang'e ni gima duong' ahinya e dhok ka en ang'o?
en lak lakini fuonde mwawacho go be muhimu kech Ruth ka lewi lit ang'o minyalo chamo ka lewi onge kata wuoyo okinyal timre nade okinyal wuoyo nitie kata gik mwawacho salivary glands gik magolo olaw nasewacho kae ni olaw ni jiwe mana no rach kapodin kode kiyudo jatuo maonge olaw ng'ano nigi shida namba achiel masida mabor koro gimoro amora manie dhogi muhimu temomiyo wan ka mondo walose afya no wapar ne ji ang'o gigigo midore ni tim mondo afya ni mar dhok obed maber to ang'e ni dhano wan gi nyathi mapok onyuol nyaka ng'amo ti koro mago te kakirito lako timre nade opogre kakibro rito lag nyathi opogre gi kakibro rito lag ng'amoti nikech wang'iyo wach mar dhok kata odiechieng dhok e piny ngima wabodhi kidieny kata okang' kokang' kuom ranyisi daher mondo mi wachak ane ka wang'iyo kaka dhok nyalo affect kata kaka dhok nyalo rocho ngima ng'ato wadwa ng'e ane chuny ng'ato heart adundo wadwa ng'e ane heart wadwa ni mondo mi wang'e ane tuoche mamoko manyalo thoro bedo e del kuom ranyisi tuoche kaka diabetes tuoche kaka pressure kod weche makamago moro watud dhok kod adundo kata heart mondi erokamano penjo mipenjo no penjo muhimu temomiyo wacho ni a happy mouth is a happy life teni ka dhogi ok omor dendi be ok nyal bedo mamor koro ipenjo maber ni ere kaka dhok tudre gi fuonde kaka koro ipenja adundo ipenja weche diabetes ipenja hypertension Ruth abiro ng'isi ni e center matiye ma en KU referral ing'e ni mano level 6 kucha wan gi jotuo magang'o mag adundo korwa kumwatiyo kapok oteri surgery mar adundo nyaka ibi ang'o clinic mar lak to ng'eny jotuo samo ng'isgi ni dhiuru ka daktari mar lak komonde kwa dhi timo ni surgery mar lak penjo magikuongo gipenjo waga e penjo makori penjo no ni to yawa daktari an adundo ne mano kele mono kel ni monda yang tang'o miyo ora ka dakteche mag lak koro Ruth adwa nang'isi ni del en gadi en achiel remo maringe dhogi remo no nitie samo biro ringe ang'o e adundo ni to sama dhogi nigi bacteria wawach ni highest accumulation mar bacteria cha nyalo yudo nafasi madhi ang'o e adundo ni to kochopo e adundo ni kendo dhi timo ang'o odhi kelo shida ng'eni sami timo ni surgery mag heart nitie gik mang'eny magidhi timo ginyalo keto ni pacemakers ginyalo timo ni ang'o ok gidwa root mora mora ma bacteria nyalo wuok go e dhogi to ridre piny to mano nyalo ridre kata gi remo mar ariyo wan gi a different direction be ma infection nyalo dhi wawach kaka koro nitie moko tuo miluongo kaka koro Ludwig's angina ka ma sa kin gi infection tikuot cha infection cha nyalo ridre gi species ngeni dendi otimre ng'anade otudre kwa hivyo bacteria cha pod nyalo chopo e adundo ni temomiyo kin gi tuo mar adundo nyaka wabi wang'i dhogi ka nitie gimoro amora ma nigi tuo e dhogi ok inyal dhi e operation mar ang'o mar adundo mano kuma tiye mano e policy marwa to nikech wang'e ni dhok otudre gi adundo bacteria kute nyalo wuok e dhogi to dhi e adundo to kata ka koro joko dhi otimo surgery no ok dhi timre nade ok dhi konyi ipenja tuoche kaka diabetes gi hypertension gima timre ga ni tuoche gin gi synergistic effect ka wacho kamano to wacho nande tuo moro nyalo konyo wadgi mondo medre ng'eni immunity mar dendi en achiel kwa hivyo sami bedo gi tuoche kaka koro mar ring lak idhi bedo gi tuo moro mwaluongo ga ni periodontitis wasepuonje ka tin gi kute mang'eny e dhogi immunity ni dhi chako release gik moko mondo timang'o mondo temo fight kute cha to samo kelo mano nitie gimiluongo ni inflammation cha dhi miang'o tuoche kaka hypertension gi tuo mar sukari timre nade medore achaka mi example moro kin gi tuo mar sukari ti dhi bedo ga dhola e dhogi ok bi chango mayot nikech ka sukachi ni malo adhola ok timang'o ok chang piyo kata ka koro in gi tuoche ring lak golo remo ni gadhola gang'o ok bi chango mapiyo kapok itimang'o kapok ikontrol sukari emomiyo jatuo mar sukari kata kibiro ni monda muk laki ok anyal muko laki ka sukachi ni malo nikech ang'e ni ka muko laki to kuma muko cha adhola chok bitimre nade ok bi chango hypertension ka pressure ni malo wawach ni bire daktari mar lak tamuko laki to pressure ni malo in gi risk mar ang'o bleeding
inyalo bleed mitimri nade mitho kate kom mi fainte kom mani biro niwe ni biro muko laki to kara pressure ni malo to ng'enyne ok wanyal thiedho ng'ama su kache pod ni malo kata ng'ama pressure ne ni malo nyaka wandik ni barua waterni e general doctor magiko timang'o obed control eka wan dakteche mag lak watimre nade wadonje koro wa manage mana symptoms kwa hivyo delo makre mana kaka pimo nino Emo miero ga chendo ni mokalo Dr. Martin nikech neno koro kaka weche mag tuo mar sukari tuoche kaka mag pressure ma wacho ni tuoche kaka mag adundo adiera delo tudore kaka kutentiere dhok onyalo ringo modhi adundo modhi kode mopogore manyiso ni dhok mamor en ngima mamor mano e thor wacho odiechieng' ma kawuono tudna dhok kata weche mag oral health kachiel kod weche mag mental health kata weche mag dangni mar paro. Erokamano lakini akwai na duoki chien matin. Onge wach wadhi nyime. Wan gi tuo moro mabetinde wiwa will connect tuo mar cancer. Wan kumwatiye jatuo mar cancer ok nyal dhi chemotherapy gi radiotherapy kapok otimre nade pok okalo daktari mar lak especially kin gi cancers modhi korka wiyi gi korka ng'uti nikech one of the ways modhi thiedhogo cancer ni en gimiluongo ni radiotherapy miketi to raise timang'o bedo projected iri koro kin gi tuoche mag lak tok no thiedh tuo mar lak cha infection cha dhi donje chogo tinge gima raise ga timo ginyalo ga kelo gima luongo ni osteoradionecrosis tuo ni cha koro chogo cha dhi timre nade dhi bedo chogo motho to kute katoni nitie Ruth onge gima tek thietho kagino emomiyo wan kapok idhi chemotherapy gi radiotherapy e KU referral nyakikal dental department kin gi lak marach wamuko oko kata wathiedho ka wanyalo thiedho kin gi uchafu e laki waluoko mibed maler mwang'e ni afya ni mar dhogi koro ber kore kwateri kanye chemotherapy gi radiotherapy nikech ng'eni the first effect magi gitimoga kata immunity ni timre nade dhi piny maka in gi kute dhogi to koro gikoyo dang'o nafasi mar kelo tuo maber koro mane kaka dhok tudre gi del ng'ato koro anyalo duoki penjo mipenja mar mental health madangni mar paro kachiel kod dhok makare. Erokamano kwa duoge basics kaka gima afya mar dhok konyigo wawacho ni dhok inyalo chiemogo dhok mi suchi dhok mi inyalo loso speech koro adwani ami sinaro mondo jopiny owinja mayot wan gi ji ariyo ng'ato nigi lak marachar tar masiwa kobuonjo imor kineno kobuonjo to ng'at moro this side en onge leke en rafuok iparo ni afya mar health kata samo tangamana gi jomoko iparo ni ng'ama nigi afya maber mar mental gobuongo donge ng'ama ngimani nikech onyalo interact gi wedene kata gi osiepene e yo mowinjre maonge stress ng'at moro ni to kata loso mbele ji timre nade okonyal to koido kwanza teenagers kata joma kata pod samoro manyo kata osiepe ngima ka nikech tuo cha kata nikech onge lake kata nikech dhoge dum kata nikech ang'o en gadhola e dhoge gik moko kuote lembe odhi otimre nade odhi withdraw e society to chako pondo kodwa rado gi ji okipar ka gino dhi affect obwongo mare emomiyo wacho niya kwa rito afya wa mar dhok gi kaka koro gik mwawacho wang'i gi lembi kata ini wuon in confident mbele ji nyalo go mbaka gi ji kaki interact gi ji socially opogre gi ng'ama nigi tuoche inyalo paro nyoche walose tumors mano watango picha moro ma ng'ato gimoro kuot kuome iparo ni ng'ano dibed gi a good mental health adier okonyal nikech en gi stress gini miye tuo gini chamo pesa samoro break nyaka families yudo ka dichuo wacho ni dhako ni ochien kata dhako wacho ni chuora ni ochien into ka koro oseweyi gi partner ni dangi winj nade dangi bed in the correct state of health mental health no kore momi wacho ni ka dhogi nigi afya maber obwongo ni be dhi bedo gi afya maber mental health ni mari dhi bedo maber En tudo dhok kod del duto te nyakwara Mugia wang' ta en dhok ne oganda ne nyithindo ma pod yom nyithindo ma koko nyuol nyaka jogo ma higgi oseniang'. Ageno ni nyaka kamwa gikeno nyakwara Mugia wang' isechako yudo ler mar puonjruok ma kawuono ni wadhi ka oyueyo ka waduogo to wadhi nyime omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi.
Kibra shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food and community. And it's free entry. With electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah and Brady. Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487*30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Tergano mabor kodwa kae. Kata kodhi tanda dwaro enu chama suche ber. Ana koth kaka nitiero ng'wech. Ana kia kuma enu rentie. Ina siemi mogi. Kanyo sani ang'e system maka polisi mokinya tere. Ukibibo donge dhier nyaka chieng' tho. In gi swara mok nyarre. To be adwaro dichoma who is going to be there when I call them. Aki men will leave you in a desert without water for you to starve and die. Itingiri mora okadwa neno e odno. Puku nyongoso moro ni coward sleeve long. Machiegni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Odiechienga ngima makare mar dhok e piny ngima. Kaka Ramogi TV okwadonga chiena wadwani wawuotho kanyakla kod gigo madhi nyime piny. Iwinjo ne ka intere kod dhok makare kata dundo ni kata tuoche mopogore opogore e dendi intere kaka nyalo bedo managed ponono ni intere kodgi. To kopogore kod mano weche mag dangni mag paro bende daktari omulonwa maler maber mokalo. Kotenre kod nonro Dr. Martin wayudo ni nitiere kwanda tamalo 98 mag jok madongo mantiere kod chandruoge mang'eny mopogore opogore mag lak. Dibeni ang'o matimore kuom oganda madongo momiyo kwan ni medo dhi malo mokalo. To thothne gin chandruoge mage ma joma dongo nitiere godo mag dhok. Erokamano ahinya kuom penjono. Mana kaka iwacho 98% mag adults wan gi tuoche mag ringruok mag lak kata gi dhok. Tuoche mang'eny ahinya, tuo mwaneno ahinya en to mar lak gi tuo mar ring lak. Ma ka ng'ato orudho lake to timang'o ogolo remo. Tipenjo ni ang'o miyo joma donge manigi tuoni. Ruth, gima timre gi tuoche mag dhok kopogre gi kansa gin tuoche mawacho ni slow but sure. Gichako mos. Tuo mar lak onge ga haraka. Ka laki ochako to ibiro winjo ni ng'ato chako ng'isi ni gini nachako neno higni 10 manokalo to koro kawuone komona nindo. Kata kamano samoro yudo ng'ato orudho ga lake to neno ka remo wuok to wacho ni mano kawaida. Koro idhi yudo ni society wa kaka jo Kenya okwan gi tabia okata Kenya kende generally population especially Africa okwan gi tabia mar dhi ka daktari mondo ng'i afya wa frequently kako winjore mar dhok. Ji di ka daktari mana ka tuo setimre nade osehingogi. Koro wach ni an research atadhi e society achako timo research. Of course mage figures madhi yudo nikech our health seeking behavior maneta mwatiyogo. Health seeking behavior ni wadhi ka daktari machal nade. Be wadhi ga e check-up. Be wadhi ga ni mondo ng'iwa adiera mani kende ni ng'enyne thoth ji ok timre nade. Ok dhi. Emomiyo kidhi e society kacha tidhi yudo ka tuochegi is at over 90-95%. To nikech gionge rem ogine tiende mar timang'o mar dhi ka daktari. En lake ndekni tokrame okibinene ka daktari. Lake otuch tokrame okibinene ka daktari. Orudho lake oneno remo ka wuok kata kodhi otemo chamo niang' oneno remo to as long as ni onge rem okibineno ng'ano ka daktari. Lakini ka koro an researcher biro machako ng'iyo dhogi kamano to abiro yudo kamano. The other issue manitie Ruth emomiyo kanyal ga blame jowa ahinya. Ng'eny ji odak below the poverty line. Koso pesa be miyo ji ok nyal dhi hospital mondo gigi ong'i. Nikech Ruth saadi madwa ringe e clinic mondo ng'iya to saadi madwa manyo school fee mondo ater nyathi school to saadi mamanyora gi rent. Koro yudo ni wach dhi ka daktari cha bedo secondary. Nikech gi pod bedo
pesa onge. Koro ji focus pesa magin go matin e gik ma important. Basic things of life. Be asechulo rent. Be nyithinda osedhi school. Be nyithinda joga osechiemo. Koro yudo ni jomo osebedo comfortable moyudo basics gi. Ema koro nyalo paro ni odhi ong'iya ne denda ni to chal nade. Kata jomo ndiki to nigi insurance cover. Giwacho nikech an gi cover we mondo dhi. To but in our population what percentage? Very little. Ng'eny ji onge tijegi. Emomiyo yudo ni tuoche gi bet to dongo tok yud gi nyaka koro gitimre nade. Gisebedo moko mama koro hinyo ng'ani. Ema koro gibiro irwa. To in kaka laktar molonye weche gi nikech adieri be ing'eyo kaka wachala, ing'eyo uchumi kaka chal. Ang'eyo ni dhok bende ni important mana kaka mamoko ka to en ang'o madinyis Nyikwa Ramogi Ajwang nikech kwan tamalo 98 mano kwan man malo mokalo. Erokamano kaka dakteche mag laktar momiyo sani wagonu erokamano be kaka media nikech chon ne waonge platform aina gi mag puonjo jowa. To nikech umiwa platform gi koro wanyalo kata loso kodgi, wangiso gi ni tuoche gi chal nade, wamiyo gi ranyisi, wamiyo gi ang'o minyalo timo mondo igeng'i. To lakini wabe watemo kaka koro odiochieng' ma kawuono waadhimisha odiochieng' mar afya mar dhok. Ibiro yudo ni so many places, so many counties nitie program mar free dental check-up. In fact, most hospitals odiochieng' ma kawuono kidhi to consultation dhi bedo nono. Koro itimo ni consultation manono kata wan gi program no itimo consultation manono, ipuonjo kaka inyalo rito laki, to koyud ka nitie tuo timiya appointment mondo ibine kaka wanyalo konyre. But agoero kamano e chenro kaka penj laktar konyowa mondo wapuonj jopiny wechegi. Erokamano. To kata kamano ang'eni nyalo wacho ni warire ariya jo okasa gi kasra akasa. Nikech Ruth kwaduoge adier most public hospitals neno daktari mar lek en gimoro 500 600 to awacho ni dhi mana didi e higa dichiel. Ideally dirie maber, but ka diri otamre to teme dichiel. Koro dang' bed ni chakre Januari tarik 1 nyaka Disemba tarik 31 Nyasaye mwalamo ni pok nomiye 500 600 dhi ng'ie dhogi. Koro jothurwa watemuru wakasre mana kaka Ruth wachono. Nyakwa Ramogi Ajwang iwinjo weche go kaka chal en Dr. Martin kawuono wang'iyo weche mag dhok, ngima mar dhok. Adwa ni koro achak wadog chien matin daktari. Nyithindo mapod dongo, nyithindo mapod tindo githoro ga bedo kod lak magi dongo godo milk teeth. Tido kaka jonyuol samoro wang'iyo ga kagima gin leke mabro mukore, koro thothne ok ritgi e yo makare. Daher mondo mimul ne oganda wa kaka leke gi kokorite yo makare dhi affect nyathini kako medo dongo, dhi affect leke ne mabro wuok to kama gi oselwar. Erokamano. In fact, katudo gi penjo mipenjo no, kaka dakteche molonyo wech lak, wa fight ahinya mondo clinics mag mon molongo ni antenatal ka ochak puonj gi wachango mar lak from that point. Chon moro ne wasewache chenro ka ni lak ichako rit ka nyathini kanye ich poko nyuole tisechako rito lekene, but koro se nyuole to sebedo gi leke. Adona ng'is jopiny ni leke mokwongo 20 go waluongo gi ni milk teeth muhimu zaidi. Kopogre nikech mage leke ma nyithindo go chiemo go, mage leke ma nyithindo go puonjre timang'o, bedo gi speech loso, ma nyathi maonge lak ibiro do ka thagre timre nade loso. Kwa hivyo nyaka wang'i leke go. Lakini gima muhimu ahinya madwa ni jopiny ong'e kawuono, leke mokwongo gi ema pango ga leke mag ariyo mwaluongo ni permanent. Mako kirito leke mokwongo to ng'e maber ni nyathini ni leke mabiro mag ariyo ka miluongo ni permanent dhi bedo motimre nade mogajore. To pile owacho ga ni geng'o ber molo thiedho. Ng'e ni kichako muko lak nyathi nikech gino yawanga e clinic, iyudo ka nyathi okel leke ne te rateng'. Tipenyo ng'ato ni yawa madhe to leke gi nochopo kae kin kure, to duoki mana casually ni donge daktari mago biro wuok nikech otimre nade okiyaw muhimu mag leke go. Koro kawuono adwa nang'is jopiny leke go bed ga ng'ama ng'iyo leke nyathi. Kisenyuolo nyathi kapod otin kapok odhodh, many kitamba maler gi pi chumvi. Kosedhoth kata kosechiemo tikawo kitamba cha titimang'o tiwe lekene.
Kosechopo higni moko kaka 2 gi nus 3 makoro nyalo chako rudho lake, dhi nyiew ne mswak moro manigi wich matin cha, mswak mar nyithindo, kata toothpaste. Wan gi toothpaste mar nyithindo, to kotamre ahinya tikada gi toothpaste ma wan go mar joma dongo gi, lakini ka nyalre to nyiew mar nyithindo kata tigi chumvi. Gokinyi bang' breakfast, ka nyathi osechamo kuon kata nyathi osemadho chai, make sure ni in iwuon kata jatich midak go e ot orudho ne nyathi lekene. Gotieno bang' sapa ka nyathi pok odhi timre nade, pok odhi nindo, make sure ni timang'o, irudhe ne nyathi lake. To mon madhodho nyithindo kata mon manigi bottles mwaluongo ni feeding bottles cha, we miyo nyathi feeding bottle obudho ga ahinya, lekene mamalo dhi to. Waluongo mano ni bottle feeding caries. To en classical, idhi neno mana ka lekene mamalo emotimre nade, oto. Kata dhako, ng'ama dhako keto nyathi to dhoth, to nyathi nosenindo to podo owe kanye chak. Ka nyathi osenindo kata nyathi oseore, timang'o, gol nyathi. Koro mano en. Ka endelea gi kanyo Ruth, jiwega ni sweets gi cake gang'o gik mamitgo ema ketho lege nyithindwa e pinywa ka. Ok gigo ema ketho leke nyithindo. Ji adi manyalo nyiewo sweet pile gi cake pile gi biscuit pile. Wigi wilga ni chiemo mwachamo pile ni en starch. Kuon en starch. Chapat en starch. Mandas en starch. To mago gik mwachamo pile, mkate. Mago te gin starch. Kokirudho laki maber to starch ni, skari ni, ema kute dhi tiyo go mondo timang'o, otuch lag nyathi. Kora temo ng'isoni, okang'isu ni kikucham kuon, kikucham chapat, kikucham mandas. Chamura chama, lakini kuse chiemo, to rudhuru leke nyithindo. Mondo nyithindo kikbed gang'o, gibuche leke gi. Oh, mano en point ma important, daktari. Nikech gini thoth ni wasiko mana ni wamiyo nyathino sweet, to kare nitiere skari mopondo mang'eny. Kopogore kod skari mopondo mang'eny, snacks bende sani koro imiyo nyithindo e yore mopogore opogore. Nikech nyithindo dhi to samoro beto odiechieng' mangima, daktari. Skache gi ma nitiere snacks mopondo gi, mulna e wach gi matin kod kaka gi affect leke nyithindo. Mano of course gi the affect. Nikech ineno kaka koro naropwa ka. Akia ni GPM ga keto nyithindo snacks. Bag nyathi pek to buge to tin. Gimopong'o bag ni en snacks. En chapat, en mandas, en cake. Ni kore kiwe ni rito nyathi. Tibiro do ni tuoche gi mag leke mag nyithindo. Dala kucha ginyalo bet nikech ji ok timang'o, ok rit in terms of rudho. Lakini gi Nairobi ka nyithindo rudo leke gi, lakini yudo di the amount of starch mimiyo nyithindo. Nyathi ni chiemo throughout. Kodhi otugo oko matin oduogo, baba osechwade kek. Ng'ama rudho ne lake onge, odhi kumodhie. Dakika matin obiro omiye mkate, dakika matin ochamo mchele. Ng'euru ni gigi te gimiluongo ni starch otimo skari. To skeche gi ema kute timang'o, tiyogo mondo koro kel bure lak. Emomiyo atemo ng'iso ji niya, temuru kaku control sugar. Kunyalo, nitie yore mang'eny ing'e wawacho ga ni positive enhancement. Ni samoro nyathi otimo gimoro maber. Ok ochuno ni ipam ne gi sweet, kata ipam ne gi cake. Ok ikaw matunda wa kata rabolo ni wuod bondo kawuono itimo maber ara chami rabolo. Ochuno ni nyaka imi gi cake gi sweet apana. But once in a while fine, as long as ni timang'o urido leke nyithindo. Kanyo kende kumadwa na emphasize. Nyakwara Mugejwangi, winjo weche mag daktari gimora amora, ifundo nyathi gi sweet, ifundo nyathi gi cake, ifundo nyathi gi soda. Gang'o kendo daktari miketo negi e baga? Gik mang'e chocolate, gik mokia pipes. Daktari wacho kacha ni gigo gimedo e sukari mano sechame mchele cha, omede sukari mano sechame chapat, mano sechame mandas, mano sechamo e kuon cha. Tiyudo ka seche maine skul odiechieng' mangimane ok rudhne lake, tiende ni ok ogol skari go. Moro kodok ot kata kodok dala gotieno bende ool, nyathi kosechiemo timo homework turi ang' no nind gi skari gi starch gite e dhoge, biro kelo chandruok magikone biro kelo chandruok e ngimane makiny. En odiechieng' dhok e piny ngima. Ramogi TV ok wadong' chien, chenro mar penj laktar ok wadong' chien. Daktari, pod antiere kuom nyithindo matindo.
first dental visit. Onego bed ni kalak nyathi okuongo wuok koso onego bed ni seche ma moro osechako kata dhi school. Onego bed nyathi itero ir laktar mar lak. An kikipenja kaka daktari mama tin. Ka nyathi osenyuol ni e piny ka. Tema higa ka higa kata ka lak pok otimre nade, pok owuok e dhok. Mondo ikele ga kela mondo ong'iye. Nikech wan gi gik ma waluongo ni gampad. Gampad chako miyoga signs kaka leke dhi timre nade, leke dhi wuok. Dong ing'e gampad? Atemo winjo kwa nyalo yudo picha no. Wawach ring lak, sawa. Dong sama nyathi dhoth tineno ga ko nitie hiyo pat kuma leke dhi bet, kuma nyathi makiga go ka dhoth. Ma to tayari ineno ka lak osechako wuok. Lakini ka lak pok owuok, ineno gi bathe kando kucha. Mane gampad. Ochako miyoga signs, wachako neno kaka lak dhi timre nade, dhi wuok. Samoro be nitie tuoche mo affect lak ka lak pok otimre nade, pok owuok e dhok. Wan gi gik moko kaka eruption cysts. Samoro lak dwa wuok to gimoro timang'o ogeng'one, ok onyal wuok. Mano wan dakteche nitie kaka wadhi wayango to wayawo yo to lak timre nade, lak wuok. To wan ga samoro gi nyithindo moko minyuolo gi leke. Ma samoro kata ka madam oketo nyathi mondo dhodhi to hinyo nyathi. Koro Ruth mondo aduoki. Ber ka nyathi osenyuol, unless ni nyathi nok thag min gi, to bera once a year. En odiochieng' achiel. Kila nyathi mondo ang'i ni dhoge to dhi nade. Nikech no wachang'o. Ei dhok ka ok lak kende, mwang'iyo donge. Donge wan gi fuonde mang'eny. Koro kila wang'i. En adeka kabich kata par. Abiro ng'iyo tang'isi ni nyathini ni sawa, endelea. To ka neno gimoro, to ayude chon. Koneno gimoro to ide chon seche ma isenyuolo nyathi nyakora muge jwanga tem matek mondo mi iterega ir laktar mar lak mondo mi ng'e ni to dhoge chal nade, leke ne chal nade, gampad ne chal nade, tine ni ring lak chal nade, bende obedo maber oikore ne leke mabiro wuok ka koso. Yenwa wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kik isudi. Jakor Mugejuang tich abich ka chopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga, luo rumba. To ka chopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi njolo Nyakora Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar juma. Kadonje ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachge chalo. Ngero ni asewinje kanye to siti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi Radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tunga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roju bed and breakfast sama tekni. Tilunga mane ngeja the entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Kiara alisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, yenyewe mtaishi na kuja umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860 *288# to get mapenzi as your skiza tune. Today is a day that we must celebrate, but we must celebrate with a lot of caution. Oganda Jo-Islam pacho ka oriwore gi piny mangima e hingo nyasi mar Eid ul Fitr. Jomochung' ni migawo mar joma wacho weche mamono wadwa neno ni kochare kawuono uchak tero jogi e kot e kwa bang'eyo ni utiyo ticho. Riwruog kanise Pentekoste owuok tung' mosuo kod jotelo magiwacho ni odich tomore ayany to jopiny hinyore. Nashangaa wimbo wala wanasemanga ati wasingishi ni basket ya chakula. Iliandaje sasa basket na una mbolea? So naambia serikali si wako na chief watuletee mpaka reserve. Ureo marokaki wago nok mar mbolea manego ge ogonyore kinde ma obila ondhi achije ma musombolea mabandia.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Martin Oludhe, laktar molony mokalo e weche mag laka. Nikech en odiechieng dhok e piny ngima, Ramogi TV okwadong chien wang'iyo dhok, wang'iyo chandruoge manyalo bedo. Waseyudo ni kwanda tamalo 98 mag jok madongo nitiere kod tuoche mopogore opogore mag dhok. Nikech ang'o? Daktari nosewacho. Wantiere kod gwenge mopogore opogore Kenya ka. Wantiere kod gwenge kuonde moko Nairobi, kaka Ahero, kuonde moko kaka Kindu Bay, kaka Nakuru, ma chandruok mar fluorosis nitiere malo mokalo. Okang'eyo ni ma itinyalo wachi ang'o odiechieng' ma kawuono mwang'e weche mag dhok nikech ma bende affect dhok, fluorosis, dental fluorosis. Erokamano Ruth, atago erokamano kuom penjo mipenjo, they are good. Nikech wanyalo wacho afya mag lak mang'eny, but ahero penjo mipenjo go nikech they are critical. Mae koro gimwa yudo maduong' ahinya e Kenya waka. Especially chon nene areas miwachogo, obed Baringo, obed Nakuru, obed Rongai, obed Kajiado, Machakos. But sani wanene kamora mora. Gimomiyo wanene kamora mora, developers magero ude majidakie. Negidhi gifuonyo ni sama ng'ato dwa nyiewo ot, gimokwongo penjo gin gag penjo adi? Ariyo. Benitie pi, benitie stima. To negidhi giyudo ni pi mabiro mar serikal mar county government cha ok en pi ma en reliable ahinya. Koro gichako timo ang'o? Ng'ato ka ng'ato kogero apartment kata gorofa, ang'o mochako timo next? Okunyo borehole mondo supplement pi mawuok e serikal kata e county. Koro pi mar borehole ni onge ng'ama paro ga ni mondo kaw pigni mondo dhi otim ang'o? Odhi opim gimiluongo ni fluoride. Koro wadhi wayudo scenario ni tuo ni koro okene areas miwachogo kende. Koro sani en kamora mora. Kwanza cities kaka Nairobi, Kisumu, Mombasa to koro dhuro. Nikech yudo ni apartment ka apartment nigang'o? Nigi borehole. Koro yudo ni nyithindo monyuole utegi kata monyuole areas gi, fluoride ni samiloso lak, wan gi gimoro mwalongo ni calcium hydroxyapatite. Mane gimowinjre no bete lak. To en orachar. Ka olosre maber to laki dhi bedo marachar. Lakini ka dhi fluoride ni odhi odonje to odhi replace calcium cha. To fluoride kata joma notimo chemistry nong'e kako chal. Ne en gang'o? Brown. To en more reactive molo calcium. Koro dhi ogolo calcium to donje laki. Emomiyo laki lokre marabuor kata ratong. To tuo ni thago jopiny nikech ka laki koro rabuor kata laki ratong. Gima nwawache afya mar mental health cha. Ng'ama koro lake rach, lake ok ber, okonyal kata nyiero mbele ji. Suche koro lokre nikech koro rangi mar lakni olokore. Koro Ruth en shida maduong' chuth. Lakini adwa nang'is jopiny ni kata en shida manitie kamano, pod inyalo tim nade? Inyalo konye. To lakini nadwa nakwaw ni king'e ni dakie area ma pi chumvi nitie, temi many pi mitedogo gi pi mimodho. Ing'e jomoko dhiga kaw pi maler mar koth to kete agulu. Mano mar modho. Lakini tedo to en mana pi chumvi cha. Rudho lak mana pi chumvi cha. Adwa nang'is jopiny ni as long as picture donje dendi, sami madho chai 90% nang'o? En pi. Sami chamo chiemo supe nang'o? En pi. Ng'eni fluoride cha donje dend. Especially nyithindo. Koro tuo ni biro timre nade? Biro timre. Koro adwa nang'is jopiny ni tafadhali king'e ni ne areas makalda Migori, temiket pi ma oken mar chumvi ne tedo gi modho. To mano is simple. Inyalo kata harvest pi mar koth. Kanyo koro kinyalo wacho ni pesa emionge go. Dong inyalo keto drum moro oko kanyo to ka koth ochwe. Ti harvest mano titiyo ge tedo gi modho. Joma nitie Nairobi, wan gi machine miluongo ni defluoridator. Wawacho Nairobi kata capital cities. Ka koro ing'e ni kumidakie, apartment midakie, nigi shida no. Idhi nyiewo machine no, tidhi itude gi tap mari. Koro sama pigi chakalo, to bedo purified. Koro ing'e ni pi mosekalo kanyo, en safe mar tedo gi modho. To ka koro tuo ni nosetimre, be nitie kaka inyalo konyi? Nitie kaka inyalo
kony e yore mang'eny. Wanyalo timo ni bleaching, wanyalo timo ni gimiluongo ni masking, wanyalo timo ni gimiluongo ni veneers, wanyalo timo ni gimiluongo ni crowns. Lakini Ruth pile pile wacho ka ni thiedho tuo ni en one of the most expensive tuo mar thiedho. Kech lak achiel dwaro 30,000-40,000. Koro jadi manyalo afford 30,000-40,000 kata na wuono kanya. Ne laka to leke mane dogi gin 32 koro kidwago times 30. Koro wagwane kwano no daktari. Ng'enyne ok wathiedh te, wabiro thiedho auchiel mamalo, auchiel mapiny. Koro wawach ni waneite malo, waneite piny 360,000. Ji adi Kenya ka manyalo golo 360,000. Nidhi luoko lekegi. Tek. Mano puodho. Manot daktari. Awinjo kimulo kamoro kar bleaching, awinjo kimulo kamoro kaka jitemo mondo mi oket leke ma samoro sekethore e yo maber, e yo magiparo ni ber ka gitiyo kod yore mopogore opogore mwadeno ni do it yourself. Tiende ni gik ma ng'ato neno ni kaka nyalo luoko leke na, ng'ato kawo maka, ng'ato kawo buru, ng'ato kawo lemon, gik makamago. Nyise ni kwara Mugia Jwanga ka gigi inyalo tigodo kamano kata chandruok ma oganda nyalo tiyo yudo ponono ni gitiyo kod yoregi e temo luoko lekegi mondo mi obed maber. Erokamano berne ni chenro gi wasetime nade? Wasewuoyo. Lakini nuoyo muma wacho niya ng'isgi kata nuonegi kata ging'eyo pod adhi medo nuoyo. Kik item thiedho tuochegi kendi ei dala. Ni ng'ato ng'isi ni an gi chemical moro makarudhe laki to dhi bedo marachar. Chon kane wadhiga dala ne waidhoga bus, country bus. Pod ji idho nyaka sani. Jomoko biro e bus kanyo gi gik moko ma fani. Ni kirudho gi laki laki dhi lokre rachar. Kitimo dongisene no jogo. Tafadhali were uru gi jogo. Weuru kao buru mar kendo ni rudhogo laki. Weuru kao maka ni rudhogo laki. Ni kia lemon. Mago gik mabiro hiny. Nikech gik kaka lemon dhi kelo niang'o gik mwaluongo ni erosion. Idhi bedo gi sensitivity. To kwa mule lemon kanya ndalo moko wacho ni nitie gimoro mobiro ma ji dwa lose weight. Sana joma mon. Ineno ka ng'ato wuotho gi kube iluonge ni ang'o bottle cha. Water bottle. Te ye kanyo to funda ang'o? Lemon. To dwano madh lemon go kinyi nyaka godhiambo to madhe pile. Ng'eni kelo shida moro miluongo ni erosion. Kech lemon cha en gi samwic acid madhire gang'o enamel. Koro sami lose weight no ilose ndiyo to lakini introduce shida moro. Nyocha ni an conversation gi madam moro e clinic ang'ise ni kidwa lose weight wero uru gi weche lemon. Control diet to timang'o exercise. Gik mang'eny gi mago onge. Kwa hivyo weuru tiyo gi lemon water odhi kelo ni erosion. Okay? Koro gimatemo wacho ni kin gi shida mar lak, obed rangi, obed remo, dhia e daktari molonye weche mag lak biro thiedhi. Kik item gigo kendi. Nikech wang'iyo gigo manyalo rocho ngima dhok. Dhok ka wang'iyo wantiere kod lep, wantiere kod ring lak, wantiere kod dandi, wantiere kod en dhok moting'o nyaka lakni. Tiyudo ka wantiere kod timbe moko mathoro timo Dr. Martin. Iyudo ka waero gik moko kaka chamo mira, gik moko kaka tobacco, diere machon nanenoga ka itiyo kod gik mopogore opogore mikete dhok ma ji tiyo godo. Tudna chandruok ma gigi nyalo kelo e del duto te kokale dhok ka. Erokamano. Ndalo manwalose chenro mar kansa mar dhok, ne owacho ni wakia gima keloga kansa. Kansa en tuo moro mabiroga, ochalo jachien moro mabiro mana kien. But ne wawacho ni nitie gik moko makitiyogo e ngimani to dhi kelo ang'o? Dhi nyalo kelo tuo ni. Nikech gin gi chemicals mwaluongo ni carcinogens. Gin gi chemicals moko ei gi kanyo manyalo kelo tuo mar kansa. Kwa hivyo kin ng'ama madho kong'o ahinya, ing'ama ywayo ndawa, ing'ama nyamo tobacco, ing'ama madho kwesi, ing'ama chamo mera, ing'ama chamo mogoka. Magi gik te mosebedo ni nitie evidence ni gin gi gik chemicals mwaluongo ni carcinogens. Koro sami endelea tiyo kodgi, to gigi donjo ang'o? Donjo e dendi through dhogi. To emo ginyalo kelo tuo mar
cancer. Nikech nitie kaka dendi olosi, dendi nigi structure, nitie kaka cells obedo arrange. Lakini ka chemicals gi carcinogens gi odonjo, to gidhi gitimang'o, giloko structure ni. To kamane kaka cancer chakoga. Temomiyo wawachoga kae ni tafadhali, gigi kinyalo avoid, to kikiti kodgi. To kochno ni nyakiti kodgi, please have it controlled. Kikiti go ahinya. Ing'e samoro Ruth, samoro wadeoga jini werigo to onge gima tek weyo. Kata bia misetimni nade, miseng'iyogo. Lakini adwa nang'is jini ni wan gi centers manyalo konyi mondo iwe gicha. Ka en ndawa, inyalo konyi mondo iwe madho njaga. Ka en kong'o, inyalo konyi, waluongo centers go ni rehabilitation centers. Gin gi program mopogre manyalo konyo mondo iwe timb cha. To kinyalo tafadhali we, nikech introduce gik moko e dendi madhi kelo ni madhara. Kinyalo weyo to tek ndi, chako to yut. To kapono ni poki chako kikichaki. To kise chako tematema mondo miwe, weyo to tek to tematema mondo miwe. Daktari adwa ni mondo wachak wadoge higni ma dhano bedo godo moniang kata ndalo makoro ng'ato bedo mang'ongo. Thothne ji paroga ni ka isebedo ng'at maduong' kata ng'at moti, to mondo mi bed ni onge gi leke ni en gimoro ma kawaida. Bende en gima nyalore ni mondo mi ng'ato beda kod leke ni mochop kata higni 90 kata higni 80 ka leke ni duto te nitiere kendo tiyo kaka onego bed ni tiyo. Erokamano. Kenya kaka dakteche mag lak wan gi programs ariyo. Wan gi program achiel iluongo ni 70-28. 70 stroke 28. Tiende statement ne niya, wadwaro ni jo Kenya wakae. Kichopo higni 70 to mondi bed gi leke ni 28 at least. Tiende ni e ngima ni nyaka 70 iluz mana leke adi? Ang'wen. To odiochieng' makoro wadhimisha kawuono ni, wawacho ni joma dongo go kik bed gi lak mopungwa leke 20. To gimomiyo ji paroga ni joma dongo nyaka leke gi wuogi, en mana gima nwakwongo guso cha. Ji ok rit leke gi. Kwa hivyo shida gi chakore ga chon. Ng'ato ok rudh lake, ng'ato ok dhi e daktari mar lak, ng'ato ok tuoche timre dhoge to koshughulika. Koro kochako bedo ng'ama oti, to yudo ka tuocha nosetimang'o, nosemako maleke manendek nika, koro kaka inyalo kony onge. Koro gichako lwar achiel kachiel. Emomiyo ji paroga ni jomoti emochuno ni nyaka bed rafuok. To mano ok en. An aseneno jomoti nyaka 100 to nigi leke gi 32 nikech ne giyudo siri chon. Chak rito laki chon. Inyalo dhi mirad gi Nyasachi kin gi leke ni te. Chieng' mani rad kode. Okojo ni kitho to nyaka ibed rafuok. Nikech koriti. E gima temo ng'iso ji. Kichako rito leke ni chon kapod itin, to leke gi dhi bed go nyaka chieng' moro Nyasaye timang'o? Luongi. Manyiso ni en gima nyalore, en mana kotenre kod kaka wasebedo kwa dongo, kaka wasebedo kwa rito dhowa, emomiyo koro tuoche mag lak thoro kata mag dhok thoro bedo mang'eny, makoro kachopo higni go to gilwar alwara kendgi. To mondo amed kanyo, ing'e ng'amoti ahinya Ruth, nikech waneno gi. Gichalo ga nyithindo. Kora temo na jiw jo, king'e ni dak gi ng'amoti. Samoro ng'amoti nodhi ogo kata gi tuo kaka ng'o? Kaka stroke. Okonyal kata rudho lake. Kata samoro ng'amoti ni, ing'e tuoche kaka dementia. Pache odhi otimre nade? Odhi owil. Okonyal kata paro nowinjre ni mondo orudh lake. Ji ainago king'e ni dak gi ng'ata ainano. Kata ng'amoti generally piny okobadho gi gama kata wach lakno. Okopar kata nowinjre ni mondo orudh. Koro king'e ni gi ng'amoti e odi kata e dalani. Ine manyaki non mana kaka dinon nyathi mathin korudho lake. Ibe nonane ni minwa cha kata wuonwa cha. Bang' chai kawuono be norudho lake. Magi mana hero go kwarwa manonyuolo minwa. En otho ka leke notimre nade? Nidutiete. Orito. En ka nose chiemo. To the next thing, ineno ko orudho lake. En odhi gi lekene.
Kwa hivyo atemo nang'is jomoko ni nyalre. Dr. Martin aneno kasa omaya wanga mokalo to kata kamano amor mokalo kod tuaka maimiyo nyikwara munge jongwa chako kod nyithindo kapo nitiere seche mantiere icha kaka ng'ama miyo diet ni chal nade seche mosenyuol nyathino ring lak chal nade wang'iyo kacha ni seche ma odhoth cha ere kaka onego beni rito dhoge ere kaka onego beni rito lake in ng'at makoro osebedo mang'ongo wang'iyo kacha didi monego beni neno godo laktar mar lak ang'o gini moko onego beni timo kik irudh leke ni kod buru kik ikaw maka kod weche makamago dhi ir laktar molonye weche gi daktari nikech thuolo omaya wanga ne jogo ma samoro neno ni weche mag dental health en expensive watiere kod okumba mar thieth kaka mag SHA ere kaka oganda nyalo yudo konyruok ka gitiyo kod SHA mondo giyud konyruok e weche mag dhok kaeto ka watieko to wabodok e thoro wach ma dhok maber kata dhok mangima en ngima makare wach minyalo tieko godo. Erokamano ahinya. Koro kwa dhie weche SHA wan ga gi SHA aina ariyo. Wan gi SHA moro mwaluongo ni comprehensive to wan gi SHA mar kawaida. Joma nigi SHA ma comprehensive kaka jopuonje gi jo matiyo ne serikal, civil servants, SHA no nyalo timo gimoro amora e tuoche mag lak. Obed kata surgery obro timo ang'o? Obro chulo. Lakini SHA ma kawaida ni unfortunately sani podoko kony wananchi kobiro e weche mag lak. Lakini kikudeo jopiny wana kaka dakteche mag lak manolweny mwasegoyo ma chiegni mondo koro tuoche mag lak ochak thiedhgi SHA. Kata kenya at least consultation gi muko lak kwa ng'iyo kaka system nyalo konyo mondo wachak timo gik moko go. Koro ang'e gi sani SHA ok konya inya SHA ma kawaida ni lakini en gima itemo ng'i. En gima wase present to joma deal gi policy mar SHA go se winjowa to ang'e ni kiny SHA biro chako konyo jopiny. Wach mogik minyalo wewa godo odiochieng' ma kawuono Dr. Martin. Erokamano Ruth mokwongo ago erokamano kuom chenro ni kawuono imiyo opportunity mar lose afya mar dhok to gima dwa mana medo wacho ne joma winjowa gi joma nenowa ni kakwa wachono afya maber mar dhogi dhi translate afya maber mar dendi mar ngimani. Kora kwayo niya watemuru wageng' tuo kik warit thiedho tuo. Watem wageng' tuo kik warit thiedho tuo. Poni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye kinyalo miwa namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano mang'eny nikech samoro ng'ato gombo ni mondo mi owuo kodi to koyudo thuolo onyalo yudi nade. Erokamano ahinya an kidwa yuda atiyo KU Referral Hospital Kahawa West achako tiyo Equity Afya Kahawa Sukari Nairobi along Thika Road to inyalo yuda e Facebook kaka Martin Oludhe tinyalo yuda Twitter kaka Martin Oludhe. Erokamano. Amor kenda duoko ni erokamano mathoth Dr. Martin. Erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi tibo biro kendi puonje oganda wa weche mag dhok kachiel kod weche mag lak. Kamano. Erokamano. Erokamano daktari. Mano Dr. Martin en laktar mar weche mag lak. Kata kapo nono ni wiyo wil gi weche duto te ma daktari owacho ka owacho kata ni kabeto dichiel e higa dhine laktar mar dhok kata laktar mar lak nikech ngima mar dhok makare en ngimani maber. Dhok en dirisa mar dendi duto te. Ni daktari marwa ne jogo mochung' ne chenro ni kidienje mopogore opogore jogo mochung' ne duol taya ler mar studio nyaka kamera aduoko ni erokamano mathoth ne director na Bob kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja erokamano mang'eny. Ne jahera mar chenro ni watema ng'eny tek to watema nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti masani.